Nyasi mar alamne kwe kod sir ne joma mine dhi nyime alap ma sikund secondary ma Nding'o e Nyakai Sub-County. Nyasi ma kamago mobagi kod jalendo Trevor Ombija oywayo jotelo mopogore opogore ma sirikal mamalo kod ma kaunti kamoting'o jating' dai ma jatend piny Faruk Kibet, jakom ODM Gladys Wanga, jood bura ma wendo Walter Owino e kind jotelo kod jolendo wetene mamoko ma ochopo mondo osire. Wawinjane kaka weche dhi nyime Nyakach. Anyiso pile ni telo maber en telo mochung' gi somo mag nyithindo. Telo maber en telo mamiyo mine kodhi. Telo maber en telo machulo fees, makelo chiche, maloso osiptende. Donge mano. Wanen wacho telo maber, joma wacho telo maber Kisumu County. Kawuono, achungi mine, agol pesa, bas, akelo 1 million shillings ya Kisumu County. Asante sana. Roja. Wewe Seneta Natosha Matoshi. Aendelee asiendelee? Hebu nione kwa mkono. Asante sana. Wacha niite ule Manduku akuja aongee kutoka Nyaribari. Manduku hoye. Twende chini. Wapi Manduku jamani? Vijana, twende chini. Hebu ndio imba ya Nyakach oye! Kule Kisii tunasema ni tutam. Hapa tunasemaje? Tutam ya William Ruto. Mimi naitwa Manduku, mjumbe wa Nyaribari Masaba hapa Kisii, jirani yenu, rafiki mkubwa wa Bwana Trevor Ombija. Nimekuja leo kusema ya kwamba sisi kama wabunge tunangoja Trevor aje bunge. Ni wangapi wanasema Trevor aingie? Mumekubali ya kwamba siku ile anakuja bunge, mimi kama Mkisii msindikize kwa spika Trevor Ombija. Mimi ninampatia mchango wangu wa shilingi 1,100. Asante sana. Kuna yule anapingana na Trevor amekuja sahi, yako wapi akuja aseme jambo? Wapi yule kijana? Alikuwa na kofia? Mula. Wapi Mula? Kuja ongea. Haya. Sema. Jodala untie. Dokasai untie. Police. Wewe. Polisi wetu acha kusukuma raia. Please. Enda pole. Wapi makofi ya Aaron Cheruiyot? Wapi makofi ya Aaron Cheruiyot? Jodala untie. Leo ni leo. Asemaye kesho ni Nyaka Olangiluo, Nyaka Piny Machogo, kawuono wan gi welo. To nikech welo chalo lo,
ada wacho weche ang'wen mondo welo bendo dogo. Amor kawuono wan gi Mheshimiwa Faruk. Bwana Faruk, hii ward tuko in West Nyakach, hapa chini tuko na Odino. Odino ni KenGen 2 power station. I'm afraid to say hawa mama hawana maji hapa Kasai. Tunaomba jumekuja Kasai, tafadhali mondi Kasai onwang pi. Wamama mpo? Tunaomba sana, umekuja West Nyakach, tuko na dai kapa Miriu, itawa watu wetu jameni. Juu umekuja West Nyakach, tafadhali tupate hiyo daki ya Sondu Miriu, watu wetu wasiangamize. Niseme nisiseme? Nyakach untie. While I'm standing here, I have welcomed the Senator of Kericho. Tumbendu ng'eyo niku na shida Sondu. Wamanyo boda kanye. Wamanyo boda kanye. Wakwaye ni sama wane broad-based pay. Tupate boda ya? Tupate boda ya? Mondo watiek bende kuodhok. Machando wa Nyakach ka mokato wagidhier. Nyakawa untie. Nyakawa uchiek. Nyakawa uil. Abiro kawuono monda wach weche dek mamuhimugo. Amor kimiyo mine teko. Agoero kamano nosiepna Ombija Taya. Ombija Taya omiya wacho ga ni dhi e BBC. Mana kamano, mano nyasi mar miyo mine teko kod alam matimore e gwenge mag Anding'o yo Nyakach. Wachak wadogane kanyo mondo wawinjane madhi nyime. Dala untie. Adimo wacho ni mulad master. Kawuona biro ka. Alo. Kawuona biro ka. To siepna ni okoluonga. Woodmas brothers ken gi nyasi tiluonga mondo bi akonyi. Kore mi aringo matek gi palapapla kawe ni jogi yombo ka be yudo. Abiro manyo ga pangi Faruk nika state bro ka wito kata bero mchombe. Nyasaye mondo gwedhu.